ochopo e alap mano mar ndeke mantiere Kinshasa, ma bende owuok kanyo kodhi timo limbe mare matimore e pinyno mar Kongo mano chakore tarik 31 mano odiochieng'no manyoro to dhi rumo chieng' tarik 5 dweni mar ariyo. Limbe ma bende en kata komedo mana nyayo wechego mag kwe noromo kod jatend pinyno mar Kongo mano Felix Tshisekedi, ma bende ka gitemo mana rango ere kaka inyalo nya kwe e kidego bende. Odiochieng' ma kawuono bende odhi bedo kacha kobago alam makende, bende odhi bago misa ka entiere pinyno mar Kongo, kama bende jo dito sectors mopogore opogore e pinyno dhi bedo kacha ka yuore. Limbe makamano biro mana thuolo machuok bang' ka bende ne oselano kanyo ne odhi chopo mano wachne Apostolic Journey kakore entiere Democratic Republic of Congo kachiel koda ka pinyno mar Sudan ma milambo. Odhi chopo South Sudan. Kochopo kar kacha ere kaka odhi twak kod jotelo. Wacho ni ma ote ma bende noyudo rwak makare kowuok kuom jotend pinjego mago ka entiere kar kacha. Wadhi nyime maber nyakoro